Oyudo jopuonj 10 mag sikund sekondari ma Pala Masogo mane omaki ka kwalo penj mar klas 12 nochwal e doho kendo owegi rambun mar siling milion 2 ng'ato ka ng'ato kata omenda maching mar siling milion 1. Jopuonj go nochopo e nyim jayal buche doho ma Homa Bay Ksh2M kawuono kama ne gikwedo ketho 3 mane odonjnegigo. Jafwambo marwa Linet Undi miyo ler mar wachni. Jopuonj 10 mane omaki kod ketho mar kwalo penj ne jopuonjre ma Pala Masogo, penj mar Chemistry Paper 1 nochopo e doho ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono kendo kwedo ketho 3 mane odonjnegi godo. Nowegi gi rambun mar siling milion 2 kuom ng'ato ka ng'ato kata omenda maching maromo siling milion 1. I direct that each accused person may be released on a bond of Kenyan shillings 2 million each with one surety of a similar amount each, or cash bail of Kenya shillings 1 million each with one contact person each. Ketho 3 go tingo bedo gi otese mag penj ataro mar chik, tiyo marach kod otese mag penj ataro kod chike mag duol matayo penj manonek, kod ketho mar temo kwalo penj. Kowinjo burano, jayal buche doho ma Homa Bay Ksh2M owacho ni burano ibiro winj kendo tarik 20 dwe mar 11 higani. Summons to issue to the investigating officer in this matter to clarify on the issue or the allegations raised by the defense on when the accused persons were arrested. And by consent, we have agreed that we mention this matter again on the 20th of November 2024 for purposes of pre-trial directions. E kinde ma magi dhi mbele, Director ma TSC e kaunti ma Homa Bay Milton Oyugi owacho ni TSC pod rito nonro ma dhi mbele e doho kendo ka oyud jopuonjgo kod ketho to TSC biro miyo gi kum mager. We've replaced the center manager. We've also replaced the supervisor and all the invigilators who are suspected to have been involved in that incident. So the center is secured. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilian ogolo siem mager ne apisas marito penj kendo wacho ni ng'ata ng'ata ma ibiro yudi ka kwalo penj ne jopuonjre ibiro lugo do penj chik. So we want to encourage the entire public, in case they see anything within the community that is likely to compromise the integrity of our exams, let them continue being good citizens, sharing information. Jalup komanda mar obila e sub-county ma Homa Bay Emmanuel Kiplagat oyango ni jopuonjgo ma oting'o jatend center ma itime penjgo, jorit penj kod jopuonj ma ondiki gi board mar skunno ne omaki e kinde mane riko dhi nyime gi goyo photocopy mar penj mar chemistry. Some teachers were found photocopying exam paper, chemistry. The agency team, those are the officers from the education sector and security, managed to arrest 8 persons, including the center manager, vigilators, and POG teachers. They were found photocopying the papers, and exhibits have been taken. All the eight persons are in custody. Jatatije mar nek David Jengere owacho ni apisas magi medo bedo akicha mar neno ni onge chochni mora mora mobedo e kinde ma penj dhi mbele kolero ni chike oketi mar neno ni chenro matimo penj odhi kare. Across the county we have our officers working around the clock to ensure that these exams are taken seriously with integrity. We want to ask all our examinations officials, be they the center managers, the invigilators, and the security officers, their topmost priority is to guarantee the integrity of the exams. They should put in their very best to ensure that no shortcuts are taken, no monkey business are condoned within the centers. Linet Undi, Ramogi TV.